bedo makare. Nancy, chalne sirikal dio jo ohala kendo diye maonge public participation. Ere pachi wacho? Kanoyo gi gima owadwa Zablon owacho. Serengeti ichulo $83 non-resident. Mano matinde ni muzungu moya oko kocha ka donjo Serengeti National Park ochulo $83. To Kenya ka ng'ato biro to chulo $200. Nyise ng'ama into Serengeti ni kanye? Serengeti yudore Tanzania. To Masai Mara yudore Kenya. Emichulo $200. Koro kako wacho ni client ka ong'iyo options. Tineno ko wacho ni area adhi kanye, adhi Tanzania. To ma bedo nikech laws ma government oketo. Of course Masai Mara en reserve, en under county government. But county government nyalo yudo yo magi keto ne ji kaka jo tour companies duoko nini chien mar mondo mi wabed in a way that wanyalo compete gi jirande wa kaka Tanzania. To kendo gima government nyalo timo en public participation. Sasa magi dwa keto policies and the levies. Ginyalo keto public participation ne jotua and travel company. Mondo giwinj ni to wan to mawane ground ni wawacho nango. To gini hinyo wa gikanye. To inyalo lose nango mar mondo mi okony jite. Okwatamre levies lakini ken gima nyalo konyo jite to nyalo bedo maber. Anyalo chiwo example more ni kaka nyocha ni adhi Mount Kenya. To angi client ma no book 3 months before biro Mount Kenya. Mang'iyo levies moket Mount Kenya. The moment ma chopo gi client Mount Kenya, tayudo ni nyoro godhiambo negi medo bei. Koro isechopo gi client nyoro godhiambo nyo med bei. To idwa nyiso client ni med pesa gikanyo nikech lazima ni ng'ato biro travel opangore oikore but okoikore ni osechulo te. Koro idwa nyise ni ati ni med pesa mondo kidonje e Mount Kenya mondi idonje. Normally you could ninyalo donjo Mount Kenya within a day and then kinindo tinyalo nindo 1 or 2 days. Policy mane giketo ni ng'ato nyalo kidonjo ni nindo tinindo for 4 days okoracho ber nikech Mount Kenya nyalo tamo ng'ato idho within 2 days or 1 day kini ng'ama poko idho ne giketo ni minimum 4 days. To client sechego nodwaro ni mondo dhi onindo 1 night. Koro ineno ka pesa omedore to sechego yudo ni en non-resident ochulo around 3,500 kadhi mbele. Koro samoro kata odwaro ndala achiel to ket ni ndala 4 minimum. Yes. Nyiso ne chulo pesa cha. Ichulo mandala 4 kati tiek 4 kata kitiek 4 ichulo ma en yo mabende gidwa mondo mi chul pesa mondhuro. Yes. Policy no kawach ni racho ber but ko wach nu ko umiji thuolo to wach gi chon koro sama imiyo client itinerary gi prices gi budget ing'e maber ni mae kaka en but kichiwe within few days to already things are on motion nitie kako ohinyowa. Koro mane manyalo wacho.